wadwa ringo achiel kachiel wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. Watudre kod jafwambo marwa mani kuro Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oimore ka intiere kaunti ma Kisumu. Inyalo nyisowa ni gisani intiere e kar chung' od bura mane to chal mar kwano ombulu chalo nade kama intiere? Kweno serumo kose kweno pod idhi nyime? Millicent. Pero kamana nya Joyce achiel kachiel kwa wuok e kar chung' od bura ma Kisumu East kuma bende gi thuolo ni endi duoko duto mowuok e polling stations 150 kod 8 osedonjo, kendo gima warito en duoko mayanga ma bende idhi gol kod returning officer ma kaendi mano Emmanuel Bahati ma bende oselandonwa kanyo duoko ma bende ne owuok e mar form 34A mano duoko mar jogo mane laro kom mar president kaendi. Gino modong' ma bende odhi laro mbele kanyo en kombe mopogore opogore modong' mano kaka kombe mag kar chung' od bura kaendi, jogo mane laro komno, MCA kod governor kod duoko mamoko modongo eko. Ka bende kane olando results mag duoko mag jogo mane laro kom kar chung' od bura ma Kisumu East kaendi wayudo ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga oyudo kwano ombulu maromo 63,454 ka iluwe kod ogai mar UDA William Ruto ma bende oyudo kura 1,324 ka David Maure luwe kod kura 50 ka Wajakoya to noyudo kura 113. Kar kaendi bende wan kod kar chung' od buche 7 ma bende nitiere duoko ma bende waseyudo. Ka bende kar chung' od bura ma Kisumu Central wayudo ka ne oyombi kod Dr. Joshua Ron ma bende noyudo kura 54 kod 60 ka iluwe kod Fred Ouda ma noyudo kura 26,104. Gi seche gi kisasa ya kinyang'eya kanyo giikore kendo giiko duoko go e yo makare mondo mi nyiriri machuok bang' ka ng'asewe kaendi to gichak lando duoko go ayanga kokalo kuom kom ka kom, obed mar governor, obed mar senator, obed mar women rep, obed mar kar chung' od bura kaachiel kod mar MCA kapok ang' gitieko mondo mi otergi ayanga e kar kwano kura maduong' ma Tomboya Labour College ma bende ne oyang kod jatelo makanyo Solomon Mudanya ni bang' ka oseyudo duoko go duto kowuok e polling station kata tallying centers 7 mag kar chung' od buche go e koka kiny ne giland duoko ayanga mag governor ka jaloch kiny ne yani kanyo aka bende jaloch mar senate bende kiny ne land kanyo, jaloch mar women rep bende kiny ne land kanyo. Mago bro bedo overall kata kwan duoko maogik ma bende bro yango ni jaloch en ng'awa odiochieng' makiny. Ka kionge penjo mara mora gi thuolo ni endi to ang'ne aweni mondi dhi nyime ka bende warito mondo mi wachak kaw kata chako rekod duoko geko kaka dhi land gi kod returning officer kaendi Emmanuel Bahati. Joyce ka kamano inyalo dhi nyime kionge penjo mora mora. Ero kamano inya Millicent Adhiambo ka intiere kar chung' od burano ma Kisumu East County ma Kisumu. Abro medo tudre kodi mondo nyiswa lera mar wache kinde ma bende podi dhi nyime koda ng'iyo kaka chenro mar kweno dhi mbele e kaunti ma Kisumu kono. Anyakora Ramogi juanga gi thuolo ni bende amedo paro ni podi wamedo menyo ni counties mopogore opogore kama bende kwana maga ombulu podi dhi nyime kata kweno mar ombulu podi dhi nyime. Akabenda nyisi ni kapo ni wayudo duoko mora mora mar jogo ma bende oseyombo wabiro mi achiel kachiel kaka gidonjonwa e mesawa mara kaw weche kata mesawa mara kweno odiochieng' ma kawuono. Samuel ka wadhi mbele